report mano mar Eduafia ni debed nango nikech nyithindo mathoth nosebedo ka yudo konyruok kowuok kuom okumba mar Eduafia nyaka sani kaluwore gi jogo ma bende igi lach. Niwacho ni jonyodh pesa koro miyo koro nyithindo ok nyal yudo okumba mano mar thieth e skunde mag sekondar. Erokamano Sharon, mokwongo ing'eni dongruok mar nyathi ok riti. Matieni thieth mana kaka thieth mar nyathi bende ok riti, or education cannot wait, kata children's education cannot wait, kata the children's health cannot wait. Omiyo kopo ni nitiere joma mibadhi madonjo kendo gikawo pesa gi projects kata program mane konyo nyithindo mang'eny, nyithindo mowuok e background mopogore opogore, nyithindo ma kata kopo ni giyudo tuo ka gintiere dala ndalo rusa, tiyudo ka samoro jonyuol kata ng'ama ritogi gombo mana ni onego bed ni gintiere skul mondo omigi thieth kuro. To gigi geng'o kata dok chien kaluwore gi jonyodh pesa ma ging'iyo ma igi kendgi. Ang'eni e kor gweng' samoro ji luongo ne jodongai, to seche moko gin na jok moherore kendgi giwegi, gin ging'iyo mane gin ema giwinj maber, nikech seche ma gikawo pesago to gin to wat families mag-gi ting'eni moro maduong' ginyalo terogi kata na oko mondo mi othiedhgi. Omiyo kaendi to onego kik wadieme wang'wa, kaendi onego bed ni wachomre kodgi tir, kendo an gimoro ni ikawo gi terogi e court kato ni bang' ka gisebedo charge tineno ka wachno dok chien. Gin jok mokwongo ilist gi bedo blacklisted ni kik gi hold public office mora mora. Mar ariyo, ikawo atua iketogi e jela. Mar adek, pesa ma gikwalo giendi gikawo gitere ma giwene gitimogo investment, kata gitero gi ne jok mong'iewo ute Dubai, imanyo maduog pesani mondo mi odwokie gulu mar jopiny, mondo mi okony kuondego. Nikech ka ok watimo mano to ing'eni ka ji neno mana ni kare ng'ato nyalo timo gik magalagala to bende odhigo adhiya, kendo bende ji nina mano iluongo ga gi kisungu ni impunity. Impunity, yani itimo ikoni utadu kata timo ma utadu, to samoro iparo ni akeni jogi gitudore nyaka malo emomiyo ok nyal kawo negi atua. Kanye monego bed ni kare the most critical kata most powerful office on the land ma wan go sani, office mar the citizen, office mar jakanyono ma Kenya, as citizen mar this country, onego bed ni kawo action mondo mi kony golo jogo, ywergi oko mondo gimiwa a clean system. But nitiere kendo jowa manie ohala mapani seche ma jok mok donje diere kaendi oketho gigi. Ng'eni ohand ji mang'eny kendo koro kethore. Ohala kuri biro yudo ka employment mar jok moko nitiere economic effects kata consequences mawuok nikech gigi ok otimore maber. Akia gima mono yawa mondo wawinjre awinja ni yawa kitimo gimoro maber e ratiro moriere maber, nitiere kaka yuto mari biro mandong kamano makonyi kendo masustain. Ng'at machielo bende yuto ne biro donjo, to ber manidwa ni mondo mi nyithindo gi oyudi ka githiedhogi ma skul mondo mi oyudi ka gitimo education, ber no biro neno ne ji te. Omiyo ng'ata momi thuolo mondo mi obedi ofis moro mondo ne jopiny, ikoni en a trust, en a public trust, yani jopiny okawo koni kuom gige waduto mwadwa ni mondo watimgi, onego bed ni in emichung'nwa. Omiyo kaka mheshimiwa Orero, ichung'nwa e Kibra constituency,
matiende ni jo Kibra duto ong'eyo kendo gipar ni in e wang'gi, in e itgi, in e makopo ni gimoro dhi marach to iludore mokwongo kata kapok igi oludore. Matiende ni in a true representative margi. Omiyo seche iwinjo ka jomoko dwa hinyo jok mi represent, onego bed ni sechego kiluongowa kata ni koro tong' go kumba wakaw wabigodo wabed piny kanyakla kata wachom go kanye. Ng'e count ni I'll be among the first ones wibiro yudo kanyo. Erokamano.